oduogi mathoth kokalo e rameny piny. Tend kaunti ma Nairobi owuoyo oko bod mar osiptal ma Mama Lucy bang' miyo moro nyuol e yo ma onyuandore e dier od osiptalno kendo kelo tho mar nyathine. E lokruoge ma kamago, Bernard Gituma owal kaka jatatije osiptalno ka Dr. Emma Mutio oloki otere osiptal ma Pumwani. Familia mar miyo manyocha ne oyudo midhiero no medo kwayo piny owacho mondo mi odonjre wachno kendo ne ni midhiero ma kamano ok ojuko ng'ama chielo. Osiptalno osebed ka iseyo kuom nyawo moko makelo hinyruok mar jotuo. Tulifika hospitali kwa kifuli likataa kufunguka pale kwa kuingia maternity. Soja akasema ile kifuli imekwama. Ile tatizo ilikuwa kubwa kwangu, si kifuli kukwama. Ningependa mhudumu mwenye alikuwa anamhudumia juu alikuwa na daktari, angekuwa na yeye mambo yangu ingekuwa sawa, lakini venye ilienda yote ni sawa.